lowani okwa miyi in ibiro yudo lo kumoro achiel kumachielo. Ng'a onego bed ni puonjo mine mondo ng'e ratiro margi ma gintiere godo bed kowuok dalagi nyaka kuma odhie katedo. Wanya wacho ni wach ratiro ne wasetieke ni mae gima nitiere katiba kendo entie chike moko ni mine nyabet gi mwandu. Koro ka wachako to sirkal nyaka ti. Sirkal nyaka ti. Ni sirkal puonjo mine ni gin gi ratirogi. Nitiere migawo mopogore opogore be oketo programs mopogore opogore gwenge ma giwuoyo gi mine. Inya yudo ni KELIN ne wan gi program miluongo ni SIF. Ne waketo joot kamoro achiel kendo gipuonjore. To inya yudo ni ka program ni norumo, koro dhako ne miyo ne nyabiro to wacho nang'o ni gini nokonya nikech koro ang'eyo kendo apangra mondo anyiew lo. Kata koro ang'eyo kendo koro waikre mondo wadhi ka Ministry of Lands mondo an be nyinga oket kae. Koro anya wacho ni sirkal gi migawo mopogore opogore itieko ni NGOs gi betiyo, lakini sirkal to ema nyaka tijno. Sirkal ema koro nyaka wuog oko. Wanyalo wacho mar mondo mi ogol odok e it joma mine. Gine kaka gin bende ginyalo yudo ratiro margi e yo makare. Nyakwara Ramogi jonga nyisi ni ichwalnwa ote magi kokale namba mar 26000. Facebook kacha benda nyisi ni wantiere live ibiro yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kwa nyalo yudo moko kuom ote mabende uoronwa odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono ote ka achiel kod penjo. Ang'eyo ni thoth ahinya kalore ni kawuono bende antiere kod jolony